Peter Orero kod Dr. Abdul Josiaya ogolo pachgi. Nyakwar Ramogi Jwang', wawinj ane pach Josiaya kotenore kod tungni mantiere ei ODM ma nyaka sani. Nyakwar Ramogi Jwang', paro mathoth ahinya osebedo kae kabiro. Jo kaunti ma Siaya to wacho nade? Okinyi ma kawuono Steve Biko noloso kod jodak kendo mae e kaka ne giloso. Sifuna ne en jagoro maduong' mar ODM party. To nyaka ne gole, sani wan gi tungni mang'eny e ODM. Chal ka gima ODM obarre. Chal gima ogo oyawne Sifuna koro, chal ng'ama ogo, ogo oketo puke e pige. Ineno ka jopiny te sani ni mana e toke. To gi ODM party bende, jatelo manowenwa ma en Dr. Oburu Odinga, pok waneno riwruok moro amora mosekelo e kind ODM nikech ODM sani obarre. ODM chal ma gin ariyo. Wan gi ODM mar Junior gi ODM mar Oburu. ODM mar Junior en ODM moterne gi Sifuna to moro ni oterne Oburu. To e wakwayo ni Dr. Oburu e wakwayo ni mondo okaw jo ODM duto mondo oriwgi gibed gimoro achiel mondo kata ka oyiero cabinet madhi bet kiloso kiloso kiyiero gik ma gipogre godo gipogre nini stronghold ma sama koro gipogre sani wakia ni ODM mane mwalo ODM mane mwawerego nikech sani koro nigi teko te mana mar Linda Mwananchi. Ka Linda Mwananchi ji ohero kabisa due to if ofight ni wananchi otimo gimoro amora ni wananchi. To karango another side mar Linda Ground, joka akia ni they are a bit confused nikop dakiwachnwa ni ding'ad wi ding'ad wich ding'ad wich ti i accept ni del odhi kamano. Sifuna en he was among the pillars mar ODM, to ODM sani pod nigi jopiny kaluwore gi kaka nyoro maneno e Kitengela naneno ni ODM pod is a very very strong party in Kenya. Koro an gima dawach kaka Deno, it's high time mondo daktari oluong NDC mondo ji odhi election, ODM obi obed kumoro achiel. Mano e yo ma di sani ODM dubed united mana ka giluongo NDC ji gidhi giyier mondo party odong' ni vijende manyalo tiyo. Kop sani iwacho ni a youth en a leader makiny. Kirango party, ma, party mar ODM en gima osebedo kane chakre to nochakre matin tin kiwacho ni kia nitie kweth moro mopogre to nitie kweth moro madhi koni nitie kweth moro madhi koni. Tiende ni chal ka gima nitie kweth modong' korka opposition to nitie kweth modong' ma siro sirikal to pod en ena ODM achiel. Awakwayo kod duol mamuol ahinya jotelo mar, mag ODM adurago gini matut kendo leaders manie ODM mogeno ODM go chunygi duto adurago gini matut mondo unen to pogruogni en to akanye to chomo kanye to kik kaw ng'ato makosa ka ng'ato wacho pache to ok winji ka ng'ato wacho pache to ok winji nyaka jotelo mondo bi mondo okaw pach ng'ato ka ng'ato.